konyisi maber ni ng'anyo ok nya dhi mbele nikech wawach ni riwruok moro nosechiwo notice kata dhi tiyo gi ndarano omiyo gikwayi ni mondo ipang chieng' moro to to sheria ok oyie ni ginyalo nyisi mana ni ng'anyo ok dhi mbele chal ka gima ikwayo permission. Mano ponono nya bedo ni duoko penjo mano penji kae ka wanyalo yudo ote machalo kamano ote mara mano ote mane ntiere kacha e mbui mar Facebook ka wanyalo yude ka ma ote mano kelo kaka kod Joni Ratego ng'anyo mar tarik 20 ne ok opuodhi gi sirkal ere kaka obila nonego we dano ochokre mano penjo matie ka ponono iseduoke penjo miduoko mana sani Mombasa. Aseduoke anyalo medo lere maber en niya katiba article 37 oyie ni ng'ata nyalo dhi ng'anyo mak mana ni onego bed ni orito kwe to kendo be ok oting'o gik moko manyalo hinyo dhano mano kende gima katiba kwayo to manyiso niya kidhi e Public Order Act koro wacho niya en ema koro chiwo maber kaka onego bed ni ng'anyo inyalo timo ochiwo ratiro maber kaka onego bed ni ang'o monego bed ni itimo ng'ama nie ng'anyo onego bed ni tiyo nang'o to bila e Public Order Act no yiene ni mondo okony jopiny mondo tim ng'anyo maber manyiso ni e sheria no wacho ni onego bed ni ichiwo notification aparo ni emomiyo joni penjo ni be ne opuodhe gi sirkal e notification no en mana ni japiny wacho ni kiny wadhi ng'anyo kama chal kama to sheria wacho ni onego ichiw notification no ndalo 3